people. Komachielo wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo nobila mag okwach kich e kaunti ma Siaya odayo dho MCA ma Central Alego David Ragen ma bende itudo gi ng'anyo ma ochan mar kwedo kambi mar Lake Agro Limited kathidna Mayala. Ragen ne okaw seche mohewo achiel e apisi mar okwach kich kalure kod lipot ma bende ne ochwal ni okwach kich ne otelo ne jogo ma bende chano bago ng'anyo e kar thidna no Mayala. Kowuok e kaunti ma Siaya, Joja Molo miyo waler mathoth ewi wachni. Ngeso ne nayudo simu koa kuom okwach kich kaluonga ni mondo abia record statement ni wapango maandamano i weche mag Yala Delta. Koro bende akawo sana mondo abia winj gima giwacho. Koro wabedo kodgi piny kamano. Giwacho ni giyudo wach no apango maandamano mondo wariemb jorai e puodho mar Thidhia. Koro watemo nono kuma wach nowuokie to kane tayuda nena yo moro jomoko dwa temo duong'o wiwa nikech wadwaro haki mar japiny. Mano MCA ma Central Alego wuode kar chung'o od bura ma Lego Usonga migosi David Ragen mano wuoyo gi jofwamb weche thuolo machuok bang' ndiko dhoge ka okwach kich koluwore gi weche mane iluwo e wiye kata kamano luwo ni jopiny nigi ratiro mar bago ng'anyo ponono ni dwachgi ok ochopi. Koro wan to waseloso kod polis gibende gitimo upelelezi margi lakini en mana no maandamano to yien ji kose ko yien ga ji yien gin kagidwa maandamano kagidwa andamana kagineno kage moro crunch to gi notify police to gi andamana tu. Koro ka jokadengo neno ka nitie gimoro marach bende to gineno no that is the only way ma inyalo winjgie to gin kod right no. Police obia to ritgi ka giandamana. Police omigi mana support mondo giyud haki margi. Ka ochung' kar tiende ni gima duong' en ni jaket mwandu moro amora mabiro e Thidhia Mayala kuno nyaka bed jalno ma jopiny oyiego kendo mabiro konyo jopiny. Waloso kod polise maber lakini gima duong' maloyo gimoro amora en ni Yala Delta en puodho mar japiny. Koro ka en puodho mar japiny to an gima dwaro mondo tim en ni Yala Delta no bed registered mondo japiny oyud kore to kendo japiny no mabro decide ni investor mane magidwaro. Adiera ma Nyasaye bende kiwuotho tiyudo ni japiny bende oseamuan ng'ano magidwaro. Koro ng'ama gidwaro en ng'ama nyalo migi employment, ng'ama nyalo ndikogi, ng'ama nyalo tiyo kod that farm in the right way. Mane ng'ama japiny dwaro. Migosi Ragen Baba manoten gi jopiny bura e kinde manodhi ndiko dhoge no notielo ni gima gidwaro en lokruok e ngima jopiny to ok weche mag buogo gi koni gi kocha. Dominion kane ne tiyo kuro to Dominion nondiko ji mang'eny kabisa. Koro wan wabende dwagombi en kambi madimbi ibiro tiyo Yala wase register kwa miyo community magipuro to bed kambi moro manyalo ndiko jowa. Wadwaro industries manyalo employ our people. Ok gik moko ni ting'o nianka itero kuonde moko iketho ndirniwa to nok wawach nikipenjo gimoro ariyo adek to iluongi ka polisi. Mano to kan wayie. To an adwa kwayo wan kod manager moro piny kanyo mana ne jo Lake Agro ondiko iluongo na Ponda. En nokele ni mondo ti. Koro kobiro ti gweng'wa to nyaka respect jogweng' nikech en ma all the time okelo conflict. Ne Radio Ramogi County ma Siaya and George Amolo.